Wadonga ni jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen makoro yango ni migao mare biro tiyo kanyakla kod migao mar thieth e kete tim report manogol kod komiti manochuogi mondo tim nonro ewi ohala maling'ling mar nyarogno e pacho ka. E report manochiw ne jatend migao mar thieth Edan Duale, komiti no dwaro mondo tim nonro mapiyo kendo donjne Laktar Swarup Mishra ma en wuon osiptal ma Mediheal moyud ni nyalo bedo ni nodonjore e ohala maling'ling mar chiwo nyarogno manyien ne jotuo ataro mar chike matayo thieth mag fuoni pacho ka. Simfros Okinda nigi ler mar wachni. Lipodno mar pages moyo 300 ewi nonro mar weche mag chiwo nyarogno manyien ne jotuo nochiw ne jatend migao mar thieth Aden Duale odhiambo manyoro kod komiti makende manochuogi mondo tim nonro ewi wachno. Lipodno onyiedhe lela maling'ling ewi gima ne liekore ni nitiere achudhe matimo ohan nyarogno e pacho ka od thieth mar Mediheal ema ne nie chuny midhiero makamano. Lipodno yango nonro mar jochiw nyarogno 42 kod jotuo mayom 400 manyien e ute thieth mopogore e pacho ka. Bende lipodno nyiso ni 81% mag jochiw nyarogno duto kod 76% mag joma ne yudo nyarogno manyien duto ne wuok e od thieth mar Mediheal bade ma Eldoret. Nonro makamano nyiso ni e kind higa mar 2018 kod dwe mar adek higani od thieth mar Mediheal ne ni kod jochiw nyarogno 417 kaachiel kod jotuo 340 manonego yud nyarogno manyien ka joma chuo ne gin ji 3 kuom jotuo 4. Kamano bende kuom kwanno 44% mag joyud thieth ne gin jo Kenya, kata 16 gin jo pinje maoko, kata 38.9 ok oyangore pinje mawuoke. Lipodno bende yango ni nus jochiw nyarogno ne gin jo Kenya, ka jogo mane onge bwok mayangogi maber thothgi gin jo piny Israel kod Uganda. Gima mako dhok en ni nitiere joma ne ochiwo nyarogno ma ok ong'e piny ma giwuokie malong'o, kata 60 nore ma ok ochiwo kuma giaye, gima nyalo nyiso ni ne ok gidwa mondo chieng' moro olundachgi. Komitino bende yango ni laktar achiel kende kod jalony e chiwo yedhe manego rem e kinde bero emanotimo bero ne jotuo 24 ei thuolo mar ndalo 14, gima miyo gwenyruok nyalo bedie e nonro mag jotuo kaluwore kod tich mang'eny ma ji ariyo gi ne timo. Karang'iny mar thieth ma jotuo noyudo bende koro nyalo bedo mani piny. Kaluwore kod gik mathoth ma komitino yango ni ne ok otim kiluwo chike mag thieth nyarogno e pacho ka, tim ma jotim nonro koro chiwo paro mar mondo mi Laktar Swarup M. Mishra ma en jakom kendo direkta mar Mediheal, Laktar A.S. Mathi, laktar mar tuo nyarogno, Laktar Sananda Bag, mano laktar mar joma chuo molonye bero mar daro fuonni, kaachiel kod Laktar Vijay Kumar molonye nego rem kinde bero, onon matut ewi ketho matimo ohala mar chiwo nyarogno manyien e tok chik. The gaps in legislation, they have told me how to deal with the ethical issues, they have told me how to deal with the moral issues, they have told me how to improve on kidney transplantation in our country. Paro mamoko mochiwne migao mar thieth oting'o medo chungo chenro mag od thieth ma Mediheal nyaka nonro duto tiek maber, chugo duol mabiro tayo chenro mag chiwo fuonni manyien mag del, kaachiel kod yango senta mabiro tayo chenro mag chiwo fuonni mag del e kind mamoko. And I want to assure you that report will not find itself in the shelves. It will be implemented. We will give it, I'll take it to Parliament, I'll take it to Cabinet, and it's for the people of Kenya. Simfros Okinda, Ramogi TV.